mane sigana makoro sani bende wadane mondo warangane sani koro ntiere dok piny e mwandu ma bende koro iketo kata madok piny kar kacha mano ka irango kanyo ni sani koro ka giywak winjo marach ni gin low return on investment giyuto koso gibedo kama chalo nade magi wechego mag jolupo bende koro osebedo kacha ka yuago nyakora moge juang' rech kata timo ohala mar rech kata ka en lupo e nam en gimoro ma oganda wa osebedo kacha ka oting'o kuom thuolo moro malach ahinya sani en ang'o manyalo kelo midhiero machalo kama Jo Juma miyowa sigana ni koro sani achiel kachiel ang' wawinjane kato bang'e waduogi twak ka watieko chenro. Kwan oganda maduong' e kaunti ma Migori yudo gago margi ka okalo yor lupo ma itime Nam Lolwe. Maromo ji lupo gana 10 mawuok e dhowedhe 27 e kaunti ma Migori mangima dhi e Nam Lolwe pile ka pile. Kata gidhi e Nam Lolwe pile ka pile mondo giyud gago ywak ng'eny kuom jolupo ni nengo margi kod dok piny. Udugo gomena ma kopim tok rom kata siling 300 to nam to gidhi e ji 4. Omena ni yudo ka wuon yie no olofuel. Jog nyo migi chiemo gi chiemo. Teni yudo ka nyo chul. Omena nya bedo ni biro gomena tipimo omena siling 50. Tadieri chando rinam kocho tieno mangima moke nindo. Koyo chami ma pinyoru. Tichi tiyo kaliech. Thoth gi wuok kod lwetgi nono ka moko bende wuok kod rech kaachiel kod omena sanja. Gitudo dok piny mar kwan mag rech magimako kod midhiero mathoth ma oting'o san magiyudo e lwet obila ma piny ma Uganda magiwacho ne pod sandogi mokalo. Uganda tinde mayo nyake dhoge ka. Koro nwakwayo sirikal mondo mi ong'ie kaka nyalo tieko nwa jo Uganda gi. Tiyo kod kilwago moko puodhi makoro mako nyaka rech matindo bendo sekelo dok piny mar kwan mag rech e Nam Lolwe kendo jolupo ok nyalo rech moromo. Seche moko idhi chiko ka ankinyi dhi to yudo lopino tembe ochame sijui ya muoko chame. Koro wadwa ni mondo me opognwa kaka wanyalo lupo nikech kata wambe wadwara kaka gidwaro no. Ok mana jotelo ge otamore tieko kelo maricho. Jolupo gi bende ywak ni nengo mamalo mar mafuta bendo sethiro chenro mag lupo. Fuel lidalo yudo kitiyo gi pesa mang'eny malo pesa ma ditiyo godo. To sani nengo petrol osaidho ma kendo lita achiel en mana siling 230 to bende ok en kata lita. Moko kuom jolupo osekawo okang' mar donjo e pith mar rech ka gitiyo kod unga mar rech. Kata kamano giyudo pek e nyiewo chiemb rech kaachiel kod nyithi rech. Akwayo ni ka sirikal oyie to miwa support ma kaka wajopur mar rech wajopith mar rech. Kaluwore ni yor pidho rech yor chiemo kaka giyudo onge. Piny owacho mar kaunti ma Migori e higani ne ochiwo jolupo unga mag rech 4 mondo koro konygi e pith mar rech mondo jolupo koro kik ket mana geno margi e wechego mag lupo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakora moge juang' kumo cha dier anto adongo kama wacho ni ne oganda lupo ni tiyo go sadhi ka wantie kacha etie nam magi mani tiyo godo makoro midhiero mowuok e kaunti ma Migori dibed ni lupo kata chenro go mag lupo gidhi kanye gilwar koso gichomo kama dhi bedo e yo machalo nade. Wadong gi thuolo ma dakika 10 kende to tieko twak okinyi ma kawuono wada miyo pek weche gi mag lupo kendo warangane kaka inyalo resgi. Mesha Odede e kaunti ma Migori kanyo ka neno tong' mar piny Uganda kod pinyno mar Kenya kanye mantiere achiel nade makoro jogi bende ywago manya bedo kacha ne thiro weche gi mag lupo. Resruok ne wuok kanye gigo chakre sirkande machon mosekalo makoro sani wantiere gi sirkal ma kor gwenge mago mag counties kod sirkal mamalo monego bed ni oseloso tudruok e kind pinje ariyo mano piny Kenya kod pinyno mano ma Uganda. En ang'o manyalo bedo ni timore manyalo miyo lupo ni koro lwar? Erokamano Cleophas. Namba 1 ji mang'eny odonge dho nembe. Joluo mang'eny odonge dho nembe nikech Nam Lolwe omako counties mag Luo te koasia nyaka malo Migori. To ok wanyal dak e kinde ni ka story kata sigana pod chalre achala. E kinde cha ne ocha jolupo. Kendo e kinde ni ok wanyal dak e digital generation kapod jolupo gin mana jok mocha ma ok winj duondgi. Jolupo osebedo kaywak kinde malach maka to kendo ema koro kendo mbaka ma wago cha onego donjie wach mar representation nikech
jo wajumbe wa mwayiero ng'eny gi constituencies gi oyiengore e dho namni koa mwalo Siaya nyaka malo Migori. Onego gibedie kata gi duol achiel to gibed piny to giwachie niya, governors wa koa Siaya, Kisumu, Homa Bay nyaka Migori, ang'o mwatimo e wach jolupo ni kata kapok wachopo e sirikal mamalo, sirikal mamalo ma iluongo ni national government gi dho ngere. Nikech onego bed ni wane mwadak e dho namni, to wane ma nyithindwa lupo e nambni, wane mowetewa kata wuonewa lupo e nambni, wane mwayudo chiemo kowuok e nambni, wane monego wa advice jatend piny Kenya William Ruto gi sirikande ni mae kaka wadwaro ni weche mag lupo obedi. Kopo ni ma osetimore to dipo ni ok ang'eyo, but an pacha onego bed ni jo sirikal, not sirikal, jotendwa moyier mwalo kucho, kochakore gi wabunge wa, senators wa nyaka governors wa, obed kanyakla to wach niya, namni en resource maduong' ne piny Luo. Ere kaka wadwa konyo lupo mondo lupo bed gima nigi nengo ma ng'ato nyalo wacho niya, an kariana ka opogore gi gima nasome school, ohala madwa timo malong'o en lupo. Nikech sani, to be honest with you, jowa kata joma tindo kowuok ni en owuok nodwa dhi e lupo, tineno mana kaka gima nyathini no oserang. Ineno mana kaka gima nyathini no onge obayo, nikech jolupo pod ok omi nengo, ok wane namno kaka resource maduong' manyalo kelo mwandu e lwet ng'ato. The only time ma samoro wachich en ni ka ng'ato nigi yiedhi e namno makoro ndiko jok madhi e nam to lupo ni, mane ka bet ka wachako ng'iyi kaka ng'ama ni e ohala kendo ng'ama dwa loso. But ok onego bed kamano, onego bed ni ka ng'ato nigi gombo mar lupo kata pur rech, to bed kaka achiel kuom ohala ma yeyote ma ng'ato di tim. Mogik, ok onego bed ni sigana achiel mar jo Uganda bire i nambni ena sigana ma pile ka pile nyaka e seche ma kawuono koro wan nyaka gi PS mowuok e gwenge magwa. Aparo ni to me ma en wichkuot. Ok wanyal bedo gi PS mochung' ne arita kwe madala ka to kwe onge i nam ma bende ni e piny Luo. Onego bede ni koro wabedo gi paro moro matin kata wawacho ni yawa, kata ka dwa rito Kenya ngima to nyaka chak gi dala, nyaka rit dala kendo kwe obedie. Jolupo seywak kuom kinde malach. Onego bed ni sani koro wabedo gi duol motegno mawacho ni ya jo Uganda ok chak harass jowa e nam. Aeto e seche manyotim sirikal matiyo ne owuok gi bill moko e finance bill ni nyong'iswa kiwuondo jowa matin. Awacho ni wuondo nikech according to me ok ochal na gima comprehensive manyalo kelo ohala. Namba achiel, sami wacho ni igo marufuku kata imedo taxes rech ma oko, nyiso ni aeto ma kendo na winjo mana ka senator ma Kericho ma bende en jatend kweth mang'eny e Senate kane wacho ka en karachuonyo homecoming mar Raymond PS ni wach ni no tim nikech oher jo Nyanza kendo idwa ni mondo wach rech maka obed gi nengo mamalo. Ere kaka inyalo wacho ni keto taxes e rech ma oko to konyo jo Nyanza gi rech mawuok e nam? Namba achiel, rech onge namno kata rech mawuok e namno ok nyal pidho alwora no te gi jo Kenya mamoko. Nyiso ni waonge rech moromo. So ere kaka dino ne rech ma oko medo wa rech bedo moromo? Manyalo bedo nitie jok ma ok som paro malong'o ne sirkal kata jodak. Nyiso ni nitie jok ma misadvise the government kawuono, nikech onego bed ni Cleophas, onego bed ni in gi rech moromo wate ma samoro excess, eka koro ka dino ne rech ma oko to wawacho ni wanyalo consume meki gi e yo mayot. To ka in gi rech matin ma ok nyal pidho wate, to pod adino ne rech ma oko in the pretense ni adwa konyo rech ni. Ere kaka mano konyo rech ni? So Nam Lolwe sani, especially part ma Kenya, be wan gadieri kendo sirikal nyalo ng'iyo wang'wa mawach ni rech mawuok e Nam Lolwe kata Lake Victoria kaka ji ong'eye oromo pidho jo Kenya, mondo mi koro wabed gi certainty ni kwadino ne rech ma oko to koro wakonyo jolupo ka nikech rech ma giwuok e nam koro nigi market. Mokwongo iwinjo ka giwacho ni inyalo dhi tiduogo gomena matin
ma romo kata siling 50 kende. Koro nyiso ni sami dino ne maa oko to koni bende namni onge rech mawuoke. Onge gima kore timo. Ma koro ok en gimoro ma sirikal nyalo brag go about ni nitie kaka gisekonyo joma pidho rech kata jok modak e alwora mar Nam Lolwe. Onego bed ni sirikal keto teko gi te kuom namni mondo kel rech moromo pidho jo Kenya te. Namni oromo boost economy ma Kenya e yo mamalo mogik. Nikech omena go emirego kaka chiemb gwen, chiemb gik madikoro wa export oko. To wawacho ni wan bende wan gi gik wa moko mwa produce dala kama kwatero oko ti wauso e dola kae to waduogo gi currency mar dola, miyo pressure mar dola bro dok piny kendo nengo dola against shilling nyalo dok piny. To mage gik mokwatimo. Erokamano ahinya Mesha Odede. Ang'e ni gik mathoth nitie ahinya matimore